dakteche matigore iga ka iga kondikite alfa chiel boka wo igni wadhi ma 40 mondo wabed gi dakteche tibono ka counties ok ndik dakteche mondo county otem nondiko kata Homabay ko tem nondiko gine mana 4 5 ni mar pesa gi wacho ni gionge go to kingi adier kaka the budget bedo down the counties 10 kata kingi mgomo mana wan go iga mokalo no wacho ni no omi counties pesa ni mar ok wacho ni health can take counties to pesa to gionge go kuma ngi maduong manaka ngi ntie shortage to sabai shortage ni jomatin mane konyo gi jo USAID ka be wuko kote kwere para ngade timore en chaos en situation marach I mean they wanya wacho kamano lakini jok mayudo thieth osipitende gi mane de ka yudo thieth mar TB jo mayudo thieth mar malaria mar ARVs mar all this and sama gi yo go thiedhi all other conditions bedo kai kol kata normal visit to hospital be bedo shida omiyo gi nyaka ng'e matut to sani mogolo governors onego wacho ni onego gi man hap onego giwuo gi wacho ni gidon union gi wacho ni hapana sirikal no yiero mondo wami ji thieth nyuoro pesa mondo jogi okony to ka governors olenga be to dhibedo matek nyaka golo onego beni gi sa pesa sani sani gi wacho ni onego beni ikelo pesa mondo konjo piny yes. Osuri isebede county sani king'iyo to ang'o makelo achiedh nade weche mag thieth gi en bedo gi chenro marach kata priority marach en nok mar omenda kose nena mibadhi ing'eni driver king